county manoma Kisumu wawinja ne kaka jopinya e county ma Kisumu ne ogolo pachgi kotudore kod thuon wach ma watu wake odiochieng' ma kawuono. Ginyinga iluongo ni Roland Nyamoloyo mane kako ng'eya ajapuonjre e mbalariany mar Maseno University. Amor chopo kae kawuono. Koro e weche speech kachako wadwa nowacho ni according to article 33 of the constitution talks about freedom of expression. Ma ji nyalo express. Mano it is there. Koro in fact nitiere gimoro sani maneno ma leaders it speech timre social media, political rallies, gi all gathering nyake church sani. Koro nitie sama kuma leaders moko wangogo iya. Sani hate speech ochopo kuma koro nenga community versus other community. For example, Luo Nyanza kae gi maybe Rift Valley. Hate speech ni kanyo. Sani osedonjo makoro chopo ni koro Luo gigore pamoja. Koro hate speech odonjo kuma koro rach kabisa. Ni koro an ayanyo owadwa. It is now very serious. Makoro onego ng'i wach hate speech ni nikech koro kethore. Koro mane gi maneno okadwa mention the leaders but all of us have seen that happening. King'iyo National Cohesion and Integration Commission. Sani gin ka gibiro giwuoyo mana bangi moro kosetimre. Mane ma okaero kuom NCIC. Onego gichak wuoyo ka gik moko poko timre. They have to be active. Sani ni jomadongo politician madongo no gi bypass, makata ka giwuoyo the NCIC people gineni begini ber. They have to start talking now. Okni giwuoyo ka gimoro setimre. Mane gima gitimoga go marach. To kang'iyo wach hate speech ni gi kod NCIC, they have been trying, but kwang'iyo article 10 of the constitution which talks about national values and principles of governance. Angeni rule of law samoro ema miyo gi bed makecha ahinya. Lakini gitemo but ok gitem kaka e kiwango madwaro. Nyinga en Judith Anyango Hussein, awuok Kisumu kae, an student Kisumu kae. Koro weche mawachore mek jo siasa, yo magi sambaza godo e mtandao, aneno ka gin gik moko ma promote hate speech, gi promote ywaruok kuom oganda, koro kelo weche moko mag dhoudi, joka jogi, joka joka, watu wa mulima, wale watu wengine. Koro aneno ka gin weche moko manyalo kelo awachi ni in the upcoming election 2027 onyalo kelo a lot of enmity among the people generally, jodongo, nyithindo, yawuoyi, rawere. Koro kane ka gin weche maber. To aneno ka en upon one kaka youth mondo wakaw initiative no. Ka weche moko wachore ng'eni ji nitie bloggers mang'eny. Ka nitie jasiasa moro nigi rally kumoro to wacho gimoro mar gojok mamoko, iyudo ka one i-record TikTok, X, Facebook, idwaro ni mondo iyud numbers, iyud engagement, but kuma dier i-record mana wach ni ka ng'ato wacho gimoro to i-record mana kumoro mano yanyo jicha. Koro ineno ka kelo enmity. Koro wabedo ka iwa wang'. Koro omiyo iwa wang' to kikelo the full information. Koro nego bedni wang'iyo gik ma washare be. Kuom kasani to wach ni kaka NCIC dong no come up after the 207 post violence. Koro gin gisebedo ka gitemo but okwanya wene jo NCIC kende ni gin makoro gita chenro madhi mbele. Gino nego bedni chakore kuom wan kaka citizens. Wang'iyo gik matimore, wang'iyo gik ma wawacho, wang'iyo gik ma wa engage. Idhi e NCIC. Tijgi monego bedni gitimo. Yes, gitimo but ana feel ni consistency chaonge. Yudo ka gin girito mana ka gimoro osekethore, ka weche osekethore ka gikamin. To nego bedni gini gibedo ga monitor all the time. Kaso okonego bedni wawene ni koro jo NCIC kende. Citizens, NCIC, nitie jo IBC, nitie Office of the Registrar of Political Parties, nitiere police, jo media kaka wan koro, jo social media activists. Onego bedni wawak kanyakla mondo wane ka goal mar kelo peace during the 2027 elections wachopo. Kuom nyinge iluonga ni Odhiambo Gabriel Omondi, an japuonjre mbalariany ma Maseno University. Koluwore gi hate speech gi ethnicity, ananyalo wacho niya, mokwongo leaders wa masani ema temo ni opogo oganda. Ka wadhi e wach hate speech, ka wadoge constitution article 33, it's protecting the freedom of expression. But specifically under Article 33, it's saying that
hate speech, okay, freedom of expression should not extend to hate speech that is constituting of ethnic division. And kaka neno NCC ni aneno ka ticho setamogi nikech nitie leaders moko ginyal luongo to nitie moko ma ginyalo luongo. Youth, majenzi youth awenyiewa onge tiende youth idhi ka 1000 to mi beti girungu idhi keth rally mar ng'at moro. Kenya is a democratic country, and if a party is having their rally, let them have their rally in peace. And anyalo advise youths and Gen Zs that let us not be bought. 1000 ko mika won ibro chami nyaka chieng. Yet we have real issues we should address. Sani watch Gunism osebiro mang'eny. Tineno ka youth nie front line. Ichulo gi gidhi gore ne jodongo. Mano gima nok wanya dwaro. Kaka youths. Sani kaka gisani. Let us be focused the way we were focused in 2024. We had real issues. But right now, youth ose kao korgi. Jo DM kao korgi, Jolinda Bonjincho kao korgi.